Medokete Ramogi TV chenro poden marangi chwelo. Johala ichiro ma Uhuru Business Complex e boma ma Kisumu ogolo ywak ewi thirno kod dok chien e yore dongruok ma chirono. Kaluwore gi singo ma ok chop kare kod lwasi manyap mar ohala. Jolago koro kwayo jotelo mag piny owacho mamalo kod mag county mondo yie odonjre wachno mapiyo kaka nyalore. Reporter marwa Millicent Adhiambo ni oler. E chiro ma Uhuru Business Complex e boma ma Kisumu, jola yangoni achiedh nade pod limbo. Kaluwore ni nyaka ne gidhi e chiro no mayo higni 3 mokalo. Ne osingne gi sir mopogore opogore. Kata kamano, singogo nyaka kawuono pok ochopo kare. Uhuru Market nodar chirni moinga 3 kuonde mane gintiere. To nwa betoko higni 3 mondo mi jahala ni adiero chung' malo mochak timo hande tek. Gik mane sirikal owacho ni timonwa be nok gitimo. Ma wan Uhuru Market ka wawinjo matek. Tuliahidiwa kwamba stalls zitachengwa, lakini hapo haikuwezekana. Ikabidi tena tuingize pesa kutoka kwa mfuko ili tuweze kufafanua biashara zetu. Onge biashara madhi e kanyo nikech ang'o. No daro wakane ji nigi loans, jomoko nodhi otho, jomoko kuonde mane gidake ne gichulo rent kuonde mane gitime ohala, ne gichulo rent kuonde mane gidake. To ka koro nochopo ni koro dare kama timo ohala, ne chuno ne nyaka kama koro nodake nodare. Giyango ni johala ma omiyo chiko ne odar kitero Uhuru Business Complex e chenro mane timo gi Lakefront Development Plan. Kata kamano, kawuono mana johala maromo 150 kende ema uso motegno ka kwan stonde molor koro nyiso kare dok chien kod yulo e ohala. Gima nokel johala 800 to kwa kwano gi head count johala dier mana hinyore ok wachop 200. Ji 600 gi ni kanye, ji 600 gi sandore oko ka, ji 600 gi wuotha, ji 600 gi ni CRB, ji 600 gi ok nya chulo loans. Koro kata kodonjo ka to paro ni odonjo kodwa yawa ang'o. County dwa kawo revenues. Jolago koro dwaro mondo jowetegi mane omi stonde to ok ti godo mondo miyo yepi kata ochiw thuolo ne jogo madwaro tiyo kendo uso kanyo. Traders who have stalls in the market, they come and open these stalls. You can even rent them out. You can give them out for some time instead of doing what? Instead of locking them, and some people are roaming out without any place to put their wares. Gi affect one cage. Ka jiran ka ana yepo to jirando ko yepo to tich onge kaka tich endelea maber nikech onego bednu jirando yepo to abenda yepo ng'ama chielo bendo yepo koro kwatiyo to wayudo kaka walokore. Ewi mano bende gidwaro mondo piny owacho mamalo kod mar county odonjre wachni kendo konygi kaso chenro mag gedo kod yango chieng' chiro mondo johala oyud lwasi mowinjore mar uso. Wakwayo president kumora mora ma entie ang'e ni pod en Nyanza ka. Opare chiro miluongo no Uhuru Market. Opare mine gi wuone machandre Uhuru Market kae gi youth wachandre president winjwa ne mama marwa women's rep. Parwa Uhuru Market kae. We have mbunge wetu, tuko na women rep, nataka wakuje ili at least waone ile shida ambazo wale wafanyabiashara wanapitia. I'm appealing to the county government. Give us even one day as a market day. Because even if you can also allocate us matatu from Kondele, picking and dropping, I know the business will be active here. E kinde ma johala ma Uhuru Business Park rito konyruok gin gi geno ni sirikal biro wuok oko mapiyo mondo keto kenge mag siro chiro niendi mondo ohala ometni kaka owinjore. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Uhuru Business Park, Kisumu County.